godhiambo mano makawuono. Abiro chako kodi jachung' mokwongo Rateng' Okoth Kotiende. Ise dwaro komni IEBC osepuodhi. En ang'o momiyo idwaro kom mar Kasipul ni? Of course samoro wanyalo wacho ni kech nodong' thuolo. To nyisogi momiyo idwaro ni moyier kaka mjumbe margi. Kumano Victor kuomiya thuolo ne motelo aduogo erokamano ne Ramogi TV koda radio kuom keto budho machalo kama kendo atimo mos ne Kasipul kuom wito mjumbe margi ne okerowa mondo mi nowit ngimane to mae momiyo wan ka odiochieng' ma kawuono. An kaka Rateng' Kotiende aneno ni Kasipul ni akekeki. Kasipul ni kamarach emomiyo jopiny nogwela. Adonje gini modeko ka koro ne gineno ne jo CBC emane jodonje gini emanye laro gini koni ni michwenyi dhi kacha in minyalo riwo wiye. Kasipul dwaro jalo mariwo jokone gi jokocha to kwang'iye in miromori gi kanyo mit kaet agenda ka chien kacha kana chung agenda mane an go e yor dongruok ne gineno ka ne kare kendo ne nyalo ting'o Kasipul malo omiyo achung kaluwore gi agenda maler mabiro pimo nyime kanyageno. Erokamano nya.